Jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Wachaka ni weche manyien ni jagoro mongirore migawo marudi Charles Hinga osiro paro mar gero ute manengo gi ni piny kama jogo mondiki e tije ibiro dwar mondo gol atamalo 3 mag osachgi mondo nyieo negi utego. Hinga bendo kwedo jogo maseyo chenro no kowacho ni onge kaka omenda no nyalo lal kendo nitie chenro chik gendo moromo mar sero utego. Chiro bende nitiere mar uso utego. Edwin Okoth nikod lere wi twak mane oketo jagoro no e tago maliet kodwoko penjo mag jofwambo. Bedo ni twak kod jofwambo ne obagi e log tich ma jatend piny ne en ranyisi moromo mar pek ma piny owacho osemiyo chenro mar gero ute 200,000 higa ka higa ma ibiro juogi omenda kowuok kuom jogo mondiki. Jagoro mongirore migawo marudi Charles Hinga ne owacho ni chenro no geto ywayo joket mwandu mabiro gero ute mapiyo ka opogore kod kaka piny owacho osebet ka gero ute. I have got over 200 investors and all they are saying is if you give me an off-take plan, because I don't believe in your story. Your story is a very emotional story about Wanjiko owning a home, about the Juakali artisan owning a home, a shoeshiner owning a home. But hey, my money is not emotional. All right? So me, I just want to know that I'll get paid. And how do you guarantee that they will get paid? This will attract foreign money to come into this country. And please, you don't need to be an economist to understand this. This is common sense economics. Hinga ne owacho ni sirikal oseyudo lope 424 ma ibiro gerie ute gwenge duto ma pachoka mondo mi jonyieo thuolo mar yiero kama gidware ot. Ute ma bende oramo ni chiche gibiro yudore mayot. You choose where you want a house. That's one of the questions we ask you. Where do you want to own a home? You choose. And that also advises. So it's not just going to be blind undertaking. However, we are starting a program where we are putting 200 units in every constituency. And these 200 units will be taken because I can promise you, even if you don't think there is demand in Marral or in Karachuonyo or in Nyansiongo, in Nyamira, we know because first of all, government is an employer. We have got so many people in there. Jogo mageto nyieo utego kaito uso bende koro din negi. Piny owacho biro yiene ng'at achiel ka ot achiel kende. Ot ma onyalo mana uso bang' higni 7. The only thing I can tell you in the policy, you cannot buy 2. And the other thing is you can't sell that unit until 7 years. Because that unit is so subsidized. If I allowed you to sell, what are you going to do today? You buy 3 million, you sell it for 7.6. Sindio hivyo? Kata kamano, penjo ewi chich ma jopiny nego ni sirikal nyalo tiyo kod omenda go e chenro mamoko ne oduodo jagoro no. Mokwongo. So hisi pesa ya serikali, because you don't work, unafanya kazi serikali. So if I deduct you and it goes into that account, what is it doing in serikali? The only thing serikali is doing, first of all, is because I'm the biggest employer. Okay? To bang'e kane openje gimomiyo piny owacho oketo mana gero ute ong'alo manyiem ka rowere mathoth to pod onge tich. The government is not the one that employs largely. We know we're the biggest employer. But the best jobs are the ones that are created by the private sector. Jatend piny Kenya William Ruto oseyango gero ute maromo 36,992 mawachore ni osechak ger ka moko kuomgi pod ibiro chak ger e ndalo mabiro. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Ondonya ne weche mag siasa ni